Riwruoge makedo ne ratich oganda oseo sirkal kuom digni gi chudo mag ji ma bedo ka kelo midhiero kuonde opogore opogore. Ka piny Kenya dhialo odiechieng' mar ratiro mar ng'eyo adiera ne jogo moseroch ratichgi, kaachiel gi jogo mosekalo sand kotenore gi tulo mag siasa, riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda kotelnegi gi utu wetu biro kanyakla e jiwo twak makende mar chulo jogo mosekale masira makamago. Gidwaro mondo mi piny owacho chiwo omenda maromo bilion 10 mane olandi gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta e 2015 ne jogo mane okale masira ewi tulo mane omuoch tok yiero mag 2007. Can political rhetoric follow political action, investment, and recognition? To actually expedite the processing of these claims so that at least these people who have suffered in the past can actually get some small, we don't actually call it token, kuwafutia machozi. Dr. Bernard Mogesa, manjata tije eduol makedo ne ratich oganda pachuka, Kenya National Commission on Human Rights, bende odwaro mondo mi jatend piny od bura mamalo kaachiel gi doho bedo para manyime ka oting' mar neno ni jok makamago oyudo ratichgi. Ksh10B calls for establishment of a comprehensive national reparations mechanism for victims, survivors, and communities that have suffered human rights violations as contemplated by the TJRC report. Number 2, Ksh10B calls on Parliament to enable a substantive law on reparations for victims of historical injustices. Number 3, we call on the Office of the President, Parliament and the Judiciary to ensure that no form of bureaucracy inhibits reparations in Kenya. Senator Mabusia Okio Mtata mabendo yuare nyaseno osiro weche Mogesa kokoni od bura mamalo nyaka koro ne ni jogo moseroch ratichgi e kinde mokalo ochulo omendagi. E odiechiengni ma piny mangima yangi odiechieng' mar ratiro mar ng'eyo adiera, pachoka dwaro nitiere mondo mi ochul jogo eko moselalo ngimagi kaachiel gi jogo mosekale sand kokalo kuom tulo mag siasa. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi.